Nakasani akiani Dr. Annette diwach nanko tendragi mano nikech kaluore kod milome makamano bendo nyuando chieng manego beno ukawe letters mago mag posting. Wacho ni chieng tarik 4 odiochieng makiny nanego beno ukaw posting letters magu mar mondo miune ka kuchako tich. Adwa chako kawacho wan ka interns, medical officer interns, ntie dental officer to ntie pharmacist interns. Wawacho kiny onge ng'at mabro dhi kao barupego. Nkech the terms that are in those letters, one, wadwa mondo gindikwa terms mandiko osendiko CBA 2017. CBA 2017 wacho medical officer interns nyaka gindikwa job group L. And job group L ntie salary monego gichulwa. To National Internship Policy 2019 wacho that onego gichulwa salary and stipend. To salary ni en ntie gross amount to ntie basic. Adwa wacho ni jopiny nkech watu jite gisewinjo in 206,000 shillings. Mano en gross. Ntie basic salary moromo around 47,000. To gikmoko te in allowances. One of the allowances in risk allowance. Anka intern kan kanyo. I'm exposed to risk when I'm collecting samples, when I'm clerking patients. One of them needle pricks. I collect samples, I come to contact with blood. Ka collect samples, abro come in contact with patients, kama COVID. You know, so such things. And those risk allowances is what makes that gross amount, that amount, and commuter allowance and house allowance. So I do one, okwanyal kao barupego on 4th of April, nkech terms magimiwa, gidua miwa stipend, gidua ndikowa terms ma SRC, which are not in the CBA 2017. To Dr. Annette kanjole penyo ni karo dwaro nango nikech ka penyo wacho bende koro wacho ni oseket nok tenge omenda mar siling bilion 2.4 ne jogo eko ma bende no se graduate kata ma bende no setieko tiegruok margi e higa mar 2023-2024. Mano bende no ka KMPDU bende no dagi. Un kaka interns mago lakteche mosebedo ka tiegore bende koro wacho ni barupe ma ongisu ni bende ka odiochieng makiny bende kodwa kaluore koda Osara. Osara wacho ni noket gross mano gross mapoko ngade. Mapoko ngade. 206,000. To ko ngade mo bedo basic salary bedo 40,000 gadi. Mano okanyal wacho cause it depends where you're working. Kantie jomoko work in hardship areas. Ntie jomoko man towns like Nairobi where it's very expensive. Mano luereg kamitiyo. Ma 206,000 ni okene group L modwaro no. Gima SRC terms in around 47,000. And adwa nyisi kaka as an intern. Before I went to medical school, when I was in high school, no nyisa ni monda tima tech, a bed disciplined, at this school monda bed laktar. Tonati na gikmokote na timo tonabedo laktar jimokote walikupiga negigo sigalagala wasege bedo daktar kae odhisomo daktar obro biro konyowa to as a medical intern adwa nyisi kaka medical intern tiyo. A medical intern I would give an example of a hospital like Makueni County Referral Hospital, even Siaya County Referral Hospital. Kanyo inyalo bedo in maybe Makueni County Referral Hospital unyalo bedo interns mulongo lakteche mapuonjore. Adwa nyisi medical career ipuonjore sechete kataka in consultant tipuonjore. So as a medical intern you wake up in the morning, you're supposed to be most of the time you'll be in the hospital maybe by around 6 a.m. You do your ward rounds. Maybe give you an example, if you're in maternity you'll do your ward rounds. Then the consultants will come, you will present all the patients, you will collect samples, you will prepare a list for theater, Jomadi Young, Ibro prepare a list, and you will also do the surgeries. So the first few days you will do it under a consultant, Manod Lakteche Madongo, Magisetimo Masters.
to ibro tiyo under consultant gibro maybe the first inene kako tiyo tikonye to koro iwacho ni mondi perform to ntie amount number of surgeries ma perform certain sections of your medical intern and those are requirements that are in the logbook that you have to fulfill as a medical intern. That's one thing. So itiyo isiptal no to inyalo tiyo inyalo kata timo CSS kata ang'wen adek seche moko inyalo timo kata abirio depends with how that hospital is. And after that you will review this patient kose young ibro advise to ibro ndiko discharge summaries to discharge ye manyiso ni tich mutimo chal mana kamar daktari en mana mar exactly en mar daktar en mar laktar mwatimo no to inyalo yudo seche moko in interns mana interns ariyo to ntie hospital nyaka ka Siaya County Referral Hospital we only have lakteche gin mana abirios only maybe 7 medical officers and maybe one intern in one rotation like obstetrics and gynecology mana CS wachon giseromo to you're only one intern. Manyiso ni hie utimo tije mathoth tok chulo lakini Dr. Kumona kinyalo lero ne japiny mar mondo mi wagol kata mnodo ke it japiny mar mondo mi ginge kata na kuma twak